gin gi assume ka gineno ng'ama chal kamano gi assume ni either wang ama en kas ama gimora mora but not okonyal bedo condition yani unge tuo machal kamae. Koro this World Vitiligo Day en mana mar create awareness no endo nyiso ji ni this is a condition, oken ng'ato kowang ama oken kas ama oken chira moro marach, to be vitiligo ken contagious. Inyalo bet but ng'ama nigi vitiligo, inyalo mose, inyalo hage to onge gima nyalo tibok spread through the air or touching. Alafu be koro event ni be koro aim mondo onini o iyo discrimination ma wayudo nikech wa look different niendi otem mondo kawa public ongeni mae nango gi accept society as we are mondo wabed comfortable in our own skin. Atunya kasani bende nyalo wacho ni kaka intiere kod vitiligo bende chopo kuma nikech jomoko bende wacho gani kaka intiere to jomoko wacho ni nitiere rema magi ukale bende nitiere rema ma ukale to rema kamano kobiro ere kaka ngato nyalo manage. Okay. Rem tie especially kiwote chieng ma very chieng ma chakre sa uchiel kanyo nyaka sa ochiko mapar nikech ngeni the skin has lost its melanin koro ena was exposed to the sun koro ama kitedo but much magera